Ni dak katek titemo kamachielo amachielo tan gi nyithinda dek manyiri manyika magambo mana nyuolo kokenda no kenda kanyako matin nitie gimi wacho na chien kacha chakot ni ngikni moro no makika matin mi nyuol ka ine form 2 yes. Adwa ni tira life nikech mine nyalo ka wadwa ni wajiwo nyithindo manyiri kata joma mine mosekier nikech kikier to mako dhano moro mano korka dokna school aduoko ne minwa erokamano kabisa nikech mama wa o believe in somo kendo kata king'iyo gweng'wa kama ae mama wa emogero school mar Kanyasrega ma nikech no believe ni nyathi manyako nyaka som okang'e gimomiyo no believe in this maybe nikech embende osemulo pesa ne ong'eyo kaka ng'ama dhago kanigi pesa kendo ka pichni ka pichni ma pesa na momiya pichni kama momiyo wuoyi matin to otimanade onena to kana senyuol to kani na adhi awera ni ani nyinga ni tedo kana tedo kama gambo ni mane nyinga man ko ng'ama dhako ni anan chiyo kelo ni mano kende gima yin ng'ama dhako piny ok nyal luori nyaka kana senyuol to mama wa yuare koda modoka skul asego Kanyada kuma bro dhi on Friday wantire gi half marathon mar the Ron Antelope mama wano neneno kanyako mariek kate skul ano kasom ananyuol ng'ama mariek makata okasomo ne penj to kimiya otas tawuoya nikech I'm a very attentive person and naturally intelligent kama mote modoka skul asego Kanyada kasenyuolo nyithinda ariyo adek nyara mokuongo kata wuoda mar ariyo notho kata nyuolo nyako mar adek ru kaito mama wa okawa oduoka sikul ne lit ne koneno ka nyithindo mawa ni wan go school odhi university to ambe kaka ng'ama dhako kana dhi limo wuon parwa school tano nyiri mna somo gonya bisawa kadhomo kizungu mara nyiri kwayo kizungu bakati kora nang'iyo madhogi kaka dhi nikech an koro kanyal explain myself because of I also lost my self esteem ingeni ng'ama dhako kise lose yourself to the world you have no control of yourself koro nagombo nyiri gi koro apondo wiyagi ni be kuot nikech koro ne gilich na gidung mamit anadung kuok koro kama wodo ka skul aduga penjara ni ana koth adwara ngo ngimana adwa donga ka ji duogo nyona monri matoko ni gito I also have a brain na anyalo timo kama you accepted koro, ni dog I accepted na dogi ma jaoda no duoka skul adoga dia somo Wasio secondary dia chako gi form akunga chako gi Kanyasrega skul mane mama oyao mano mama ne choko nyithindo e gweng mon monyuol okono gidi nindok nyal mi wuogi mo ochako school ko keto otero gigene she used to take her furniture mo achako matin kamano koro na wuotho gi tienda ka kanga high school kanga kuma na tede tadhi Kanyasrega it's almost 2.5 kilometers every morning kaduogo dhiambo nikech an gi nyithindo manyaka chiem nan gi chicha swekra moro kanga kacha chingoro kilema to wabro dhi kanyo chicha swekra no na yao matin kata for 1 hour na uso mena auso gine luongo nango cabbage au sole moko matina mondo sa ochiko ari daraja mbili gine awero koro achamo mana gine ne luongo nango nyinyo profit luongo ni nyinyo to capital na pesa michako koro achamo mana profit mewiye to gine ne modong tadongo koro mena bene dung mara to da be thin koro nawe omenda ni oko samoro ba yudo ka pusi yoto mango oringo ochamo capital koro mane kaka na chako ma jaoda machon akia ni ex husband iluongo nango kizungu kikaluongo ni jaoda mangacha ka ketho od ng'ato iluongo ni jaoda machon donge wuon nyithinda koso ber wuon nyithinda no dok school ebe no somo kaeto koro kotieko moyudo tich to wabiro Nairobi ma odong gi nyithinda dieri ma dok school ma tieko ma I scored a C+. Yes, in Wasio secondary. Koro kaduogo to woini oyudore gi nyako moro mabe koro apano chako chacho wange matin. Koro maybe ambe koro nasejo ngina wayo jogore gi lak. Koro interest no rumo to kaeto ne wawere.